Jatend migao mar thieth Eden Duale osingo mar chako manyo obok mag lowo kata title deeds ne ute thieth duto ma pacho ka. Duale ne lose kinde limbe mar osiptal ma Kericho County Referral kama nodhi chiwo obok mag lowo mar osiptalno kaka yo mar rito lowo mar ute thieth kendo kedo ga chudhe mag lowo. Thuolo ni bende jotelo manochopo kanyo notiyogo thuolono e kwayo mondo mi bernegi thieth e osiptalno ahinya to otendni mag jotuo kod ute mag thieth mag ji mohewore. Mimi siwezi kubali watu wanyakue ardhi ya hospitali. Kenya mzima nimeenda nikatafuta title deeds ya dispensaries mahospitali yote. Kwa siku watu karibu milioni 10 wa Kenya wanaenda kwa hospitali nchi nzima. So mahali wanaenda kutafuta matibabu, mtu hawezi kuchukua hiyo ardhi.